Kenya William Ruto kaunti ma Kisii pod wabo medo luonu ka odiochieng' ma kawuono dhi yawa yanga kar tiegruok mano mar KMTC mayudore e kaunti ma Kisii kendo tene kanyo kod moko kuom jotelo mayudore e kaunti ma Kisii. Ka wadhi mbele eni jatend WIPER Democratic Front Kalonzo Musyoka orwako jokanyo manyien e duond burano e romo mane obagi e kaunti ma Taita Taveta. Kalonzo oseyo obila kuom ketho romo mar Rigathi Gachagua e boma ma Kikuyu giko dira mokalo kowacho ni sirikal ok onego oti kod teko ne mar rocho ratich oganda. Omedo ni kweth mar josiasa maketo sirikal tesre oikore mar kelo lokruok makare ne jo Kenya, gino mowacho ni otamo jatend piny masani William Ruto. Wale wanaitwa cadets wa KWS out of 100 Harambe. Nikisema kaloleni mnanyosha mkono. Tukisema this violence, politically instigated, state instigated political violence and intimidation, this must be called out for what it is. Yani hawa wananchi they're mistaking Kenya for Haiti. This is Haiti militia style goonism, and it has no place in a constitutional democracy kama Kenya ilivyo. We call on the international community to take note of the deteriorating democratic space in Kenya and to formally condemn these acts of political violence and hooliganism. We are ready to take over the leadership of this country. We are ready to lower the cost of living. We are ready to reopen schools to every child. We are ready to restore dignity to every Kenyan. Ruto amesema yeye atanajaribu kuunganisha wa Kenya. Kile ambacho haelewi, na fadhali tumuonyeshe kutoka hapa Mwatate leo kwamba nchi nzima ya Kenya imeungana kwa sauti moja na kusema yeye apaswi kupatiwa muhula wa pili. Yeye ni one term. Komiti mar thieth e od bura mar Senate koro jiwo sirikal kaunti ma Nakuru mondo